Nyakora moikwaya e pinjego ma Korea ma milambo teri nyaka e kaunti ma Kisumu kama romo makelo kanyakla jotelo sekta mopogore opogore obagi e boma ma Kisumu mar jiwo telo makare kod kwe. Romo ni dhi nyime kar romo mama Grace Onyango Social Center otude achiel kachiel gi James Okol mano jafwambo marwa e kaunti ma Kisumu lerno mathoth ewi romo ma kamano. James agewrio makare kendo Kisumu nyiswa ni torio nang'o en weche mage minyalo nyiswa nyaka sego kotenre kod romo no mabende itayo kanyo ewi wechego mag kwe kod telo. Erokamano Lydia Okeyo achiel kachiel kawantie Kisumu County kama romo mokelo kanyakla migepe mag sirikal to mago ma ok mag sirikal kamoro achiel mar neno ni gibedo piny kendo gigo mbaka e weche manyalo miyo giger weche mag kwe to kod dongruok makare. Antie ka gi jotend migepe mopogore opogore wamigi thuolo mondo wawinj to kopogre gi nyasi machalo kama mitimo higa ka higa en ang'o kendo mutimo mar neno ni weche mag kwe to kod dongruok urite yo makare. Chagi nyingi. Erokamano ahinya gi nyinga iluonga ni Steven Kadenyo. Anatiyo gi migawo ma ok en mar sirkal miluongo ni Pamoja for Transformation ma en achiel kuom migepe ma oloso chokruok mantiere kaeri mar ndalariyo ni. Ka opogore gi weche mag arita kwe watimo gik mopogore opogore ma inyalo neno kuom exhibitions moketore kaendi keche wan ging'eyo ni arita kwe ok bi e yore mar sirikal kende to biro ka migepe mopogore opogore omakore kanyakla to maduong' moloyo en ng'iyo yore mwanyalo tiego godo oganda sana rawere kod joma mine ma nyadi ng'eny ok nwang' thuolo mar keto dongruok gi giwegi. To kopogore gi mano bende wan ging'eyo ni sirikal mamalo kanyakla gi sirikal mar county gin gi thuolo mar ng'iyo ni opportunities go eko chopo ne rawere e yore mopogore opogore kanyakla gi yore mag TVET ma en achiel mar constitutional mandates mag county. Koro miyo wachokore kaka wuono kod kiny mondo mi walalre kanyakla gi jo sirikal assembly to gi migepe mopogore opogore kaluwo gi private sector bende mondo wang'e ni kaka jo Kisumu ere kaka wanyalo nyayo dongruokwa to moloyo maduong' ere kaka wanyalo nyayo kit kwe ma waneno to moloyo bang' yiero mar higa 2022 kadhi nyime. To nikech ok an kenda wan kama ng'eny nitiere nyaka jomoko mosebedo kwatiyo godo nikech wuoth mar kelo kwe ok en wuoth mar oganda achiel kata ng'at achiel, en mar migepe mopogore opogore to ka bende wadwaro recognize peace champions ma osebedo ka kelo kwe e Kisumu kaendi, koro gin bende ber ka wawinjo duondgi. Erokamano ahinya. Inyalo nyiso anto ere kaka migawo mari tiyo kanyakla gi migepe mamoko mago mag piny owacho to kod mago ma ok mag piny owacho mar neno ni uchwalo mbele weche mag dongruok arita kwe to kod telo makare. Igeni ndalo mang'eny Kisumu kae kalo wachako gi nyingi. An iluonga ni Boniface Ogutwa Kach, atelo ne migawo miluongo ni Sitarusha Mawe Tena Peace Campaign. An achiel kuom rowere makedo ne ratich dhano Kisumu ka. Ndalo mang'eny kwasabedo ga gi tulo Kisumu, wayudo ga ni ntiere mwandu mang'eny makethre, ntiere ngima mang'eny milalo, to ntiere ratiro mang'eny mirocho ga. Omiyo gima otim kawuono ni mawabet piny kaka oganda ma Kisumu, moting'o ka duty bearers, moting'o civil society organizations, moting'o elected leaders mwayiero e county ka, wabet piny to analyze, wa evaluate ni to ang'o manotimre maber manomiyo wang' ni Kisumu no kwaneno tulo, to gik mage mwanyalo medo timo mondo ber mana waneno no omed zidi neno Kisumu ka. Omiyo romowa ma kawuono ni wasabet kwanonre kaka oganda, watemo ng'iyo ne gik manotiyo no maber to kendo kaka wacho no watemo puoyo joma osabet ka jani mar non-violence ma Kisumu, jomosabet ka konyowa kae gi kacha mondo wagone gi erokamano emomiyo kata ombulu manokalo wan onge tulo mana waneno. Erokamano ahinya. Inyalo nyiso anto odiechieng' mokwongo mar romo makama gin weche mage ma osewachi e romo makama? Erokamano. Nyinga iluongo ni Nerea Okombo, an MCA Mamanyata kendo Kora mugajuang mano